OIMORE Ramogi Juang kamora mora ima intiere wane otieno mar tarik 15 dwe mar abiriyo higa mar 2022 manyien chiko mano dwe mar aboro wabedo koda yiero maduong' e pacho kaeri. Bende wechego eko mag ikruok ne yiero pod dhi nyime ka koro duol mar IBC owacho ni kata yango ni giseikore kendo gidhi nyime koda go chapa otesego eko mag ombulu. Ka opogore koda mano do maduong' mogik e pacho kaeri bende ogolo chik mabere koro tamo Sonko mar laro kom mar gavana ma Mombasa. Ka opogore koda mano bende nitiere lamo kata romogo eko mag lamo ne kwe mabende dhi nyime e gwenge mopogore opogore e pacho kaeri. Ramogi Juang arwake chenro mar OIMORE. Kopogore koda mano Ramogi bende kawuono ka ineno kaka waikore studio kaeri maeri nyiso ni team mar Ramogi Night kotelne koda kolo instrumental ka chiel koda Nginja the Entertainer bende nitiere kaeri mar mondo mi omi umor bang' weche manyien. Ka kamano magi moko kuom weche ma wamiyo pek. Doho maduong' owito oko ywak mane otere mbelene kod mane gavana ma Nairobi Mike Sonko kakoro kodhi laro kom gavana ma Mombasa. Tunazidisha pesa ambayo inatoka kule Nairobi na kuja mashinani kutoka 15% hadi 35%. Biashara yote tutaweka pesa ya serikali ili kuinua biashara ya kila mtu. Azimio tieko campaign mare gwenge mag dho wadh nam chumbi ka Kenya Kwanza obago campaign mar gi Kiambu. Duol mar IBC okwedo listi mag duond buche 79 mag jogo mideo wal tok yiero. Machiegni Ramogi par ni nyalo tudri kodwa kitiyo koda namba mana 3 mar mondo mi wadhim nyime koda twak mag weche manyien. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko Winnie Adoyo. Koro biro chuno duol matayo yiere pacho kae mano mar IBC mondo gol nying Mike Mbuvi Sonko kaka chiel kuom jochung' madhilaro kom mar gavana e county ma Mombasa. Mae luore kod ng'eto mar jong'ad buche mag doho mamalo mogik mane owito oko bura mane Sonko ochwale nyimgi. Kae mabende ne kwedo bura mar doho mamalo mane okume kuom laro kom mora mora mar siasa e pacho kae. Chris Owino miyo waler. E gino minyalo wacho ni en giko mar apaya ne Mike Mbuvi Sonko e ngima mare mar siasa, doho mamalo mogik ma pacho kae owito oko ywak mar Sonko kaluwore kod thich mane othiche godo e kom gavana ma Nairobi. Kaluwore gi ng'eto mar jong'ad buche mar doho mamalo mogik e pacho kae, bura makamano koro otieko geno moro amora mar Sonko dhi laro kom moro amora mar telo e pacho kae e ngimane duto kaka jasiasa. Bura makawuono biro thuolo machuok bang' duol matayo yiero kod kiewo e pacho kae miyo Sonko geno bang' goyo nyinge chapa kaka achiel kuom jolar kom gavana mar kaunti ma Mombasa e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro higani. Bura makamano bende onyiso ni duond bura mar Wiper dhi chwalo nying jachung' machielo e kom gavana ma Mombasa. Wiper nyalo gwelo jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo mondo gwere kod jochung' mamoko kaka Abdul Swamad Sharif mar ODM kod Hassan Omar mar UDA. Sulwe mar Mike Mbuvi Sonko ne ochako rienye pacho kae ka en jahigni 35 kende e kinde mane oyiere kaka jaod bura ma Makadara e higa mar 2010 kod otiko mar duond bura mar na Kenya. Kaluwore gi mbi mare e siasa, Mike Mbuvi Sonko ne oyier kaka seneta mokwongo mar kaunti ma Nairobi gi ombulu mathoth moheo ombulu mane jatend piny Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga oyudo e kaunti ma Nairobi e yiero mar 2013. Huma mar Mike Sonko ne oidho malo e pacho kae mangima kaluwore gi kit rwakruok mare kod siasa mage. Chenro mare mar konyo jodak e kuonde dak mongohore ma Nairobi e bwo migawo mare mar Sonko Rescue Team ne okete machiegni kod jopiny mohingo kada jatend piny Uhuru Kenyatta. Mbi kod chia kaachiel gi siasa mare ne omiyo olwaro Evans Kidero mar ODM e yiero mar 2017
kendo bedo gavana mar ariyo mar kaunti ma Nairobi. Kata kamano, telo mar Sonko e kar jot maduong' mar kaunti ma Nairobi ne opong' kod ywaruok e kinde kod MCAs kaachiel gi buche mag mibadhi. Midhiero mag Sonko ne ochopo e ng'iende tarik 17 dwe mar 12 e higa mar 2020 e kinde ma MCAs ma ok e kaunti ma Nairobi ne othiche oko mar apisi kuom ketho mar tiyo marach kod apisi mare kaachiel gi weche mag mibadhi. Chris Owino, Ramogi TV. Bende kapod wan dhi nyime koda wach mar Sonko, en ni paro mopogore onyiedhore e boma ma Mombasa bang' doho mar Supreme e boma ma Nairobi wito kucha lek mar Mike Sonko dwaro laro kom gavana e kaunti ma Mombasa e yiero mabiro. Kane giloso gi Ramogi TV, johera mag Mike Sonko koni ng'eto mar burano omako dhogi, to chuthoni mar nyoro e kane duol mar IBC opodho Sonko mochwo miyo tiko mar laro komno. Komachielo, johera mag duond buch ODM to koro jiwo Sonko mondo miyo ti mana kanyakla gi migosi Raila Odinga e yor siro gavana manie riwruok mar Azimio la Umoja ma yande nitiere Mombasa. To kaluwore gi duoko mane Sonko yudo e IBC nyoro, to gi duoko mochako yudo kawuono, nyise ni judges gi kata kapo nono ni ongogi to koro giol gi hongo, ma koro gigolo adier kendo gigolo ratiro kendo gigolo gimonyisore mondo mi Kenya dhi mbele. Boria moro bende obiro ka mane dhi ketho rumo Mombasa nikech Sonko himself is a leader. En jatelo mana mohero PR. To gimo nyalo timo management nyalo timo pok waneno nikech tich no tabe Nairobi. Azimio en achiel, team pod en achiel. Ka onyalo yieg mano, oduoga e tiende Raila ka, wota podi kana achiel, tich ng'eny sirikal mar Raila nigo okenge mang'eny. Kode boro mana yudo kama boro rwake. Koro Supreme Court obwogowa matin. Ne wasemor, kete wan gi competitor maber koro. Wang'e kuma wachomo. Lakini gima wanene Supreme Court nobwogowa. Ni ng'at achiel makonyo joduo kana mana kineno Conjestina ka ne piny ocham. Sonko ni emo wuok obiro konyo Conjestina. Jomamoko ma waneno gi ng'ama konyowa onge. Koro ng'ama konyowa madhawo ne joma nyap. To koro wapani ma otim marach kabisa kendo miyo siasa ma Mombasa koro dok piny kendo dhi dok piny mapok wadwar waneno. Sa Mombasa ikiwa Sonko atakuwa kwa debe, and I want to tell it very openly, there will be what you call voter empathy. Wakenya wengi na wananchi wote wa Mombasa ikiwemo wale ambao sote tumekuwa na makandidate, tumekufa moyo na moyo wetu tayari tulikuwa tunajua kwamba huyu ndio mkombozi wa pwani. Kitu moja nataka kuambia wananchi wenzetu, tungoje chama yetu ya Wiper iweze kutoa uamuzi, na ile uamuzi wenye kiongozi Kalonzo Musyoka anatuambia, hayo ndio maneno tutafuatilia. Lakini kwa sasa roho zetu hazina raha kabisa. Gimate mokwa Sonko kawuono koyie mondo orwak gima koto wacho, mondo Kenya otimre nade, mondo wadhi mbele kaka jo Mombasa. Koro gima wakwaye, koyie ni en gi paro maber gi Azimio, to wuog oko mondo odhi mbele gi campaign mondo kampo man kura ne Raila kano wacho nodwa ni mondo konyo Azimio. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya otieko limbe margi e gwenge ma dho wadh Nam Chumbi gi kaunti ma Kilifi ka gichiwo ote mar geno ne oganda kaluwore kod piny owacho mabiro. Jalar kom ten piny Kenya gi otiko no Raila Odinga gi jalupne Martha Karua ne okone jodak ma Kilifi gi joka dho wadh Nam Chumbi duto ni serikal margi biro deo gi e kidienje duto. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth kowuok Kilifi. Bang' lombo jodak makoni gi kinda kuom ndalo 4, Odinga gilangi notieko gi ote makende ne jopiny. Mambo ya maji, mambo ya ajira, mambo ya mshahara, ndio unalipwa pale. Ameongea mambo ya hospitali hapa. Tena akasema mambo ya medical training college hapo. Kiwanja ambaye bwana Kamoti marehemu aliteua, sio? Yale yote kwa ukumbusho bwana ya marehemu tutayafanya zote. Unataka nchi yetu iunuke, kama unataka hali yako ya kiuchumi iinuke, kama unataka haki zako na pesa yako ilindwe, hakuna timu ingine, team
ni ya Raila Amolo Odinga. Lango Odinga korka korgi to ne oktumosugi ogai mar Uda William Ruto mabende Odinga laro go Compton piny Kenya dwe manyien. Ewi mano magiwacho ni okonyal konyo jodak makadhodh nam chumbi e yo moro amora. Najua wale magavana wako chini ya chama chake, atakuwa na kiboko. Mtu akikosa kufanya kazi vyema atajikuta matatani. Nataka niwahakikishie hapa, usubuhi mchana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 9 Raila Odinga atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kae Odinga manakajo tolo mamoko kone jolu tombulu maromo milion 1,933,144 mondo bi okoko karomgi mondo lutne ombulu maloso serikali mabiro e telo mokwongo. Kiwa hivi sasa tumepata mtibabu ambaye anaweza kutusaidia katika hiyo shida yetu tulionayo, si mwingine bali ni Raila Amolo Odinga. Watamu mtasikia utamu kutoka kwa tamu za baba. Tamu ya kwanza ni free secondary education. Tamu ya pili ni ajira kwa vijana wetu. Tamu ya tatu ni free university education. Mujifunze na msoe sauti ya Rais Raila Amolo Odinga. Ni wasihi tarehe 9. Tukitaka baba apate hiyo 70% lazima tutokee mundu. Sisi tumemaliza Kilifi. Kilifi inasema rais wa 5 wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Nani anasema rais wa 5 ni baba kama mimi? Odinga no singo chopo chenro mage apar mosobedo ka uso na Uganda ni obiro keto tim toko yiero dwe manyien. Sasa vile tutazidisha pesa ambayo inatoka kule Nairobi na kuja mashinani kutoka 15% hadi 35%. Kaka seche medo bedo matin e kaka kinde ma yiero medo kayo kodichi ma kaundo la kwa ngwen kende to jo Kenya dhi yiero. Odinga otiyo kod thuolo mar mandala ngwen kwegi mar kon jo piny chung kode e yiero mabiro kaka gisobedo hakimo kiny mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Rabai, Kilifi County. Ndalo 24 kende to Oganda dhi e yiero kakoro jodito mag kweth josiasa mar Kenya Kwanza medo dhi nyime gi sero mbulu e konde mag gwenge mapacho kaka yorno mar chopo lekgi mar yombo e kom 10 jatend piny Kenya. Millicent ni kod ler mathoth. Chieng' makawuono Ruto gi Lange ne ogoyo tach e gwenge mag Kiambu County kuma ne gitero e campaigns margi. Kano loso e kar chung' od bura mar Limuru kama ne gichako godo limbegi e county no, Ruto ne oseyo kweth magipiem godo e laro kom jatend piny Kenya kowacho ni kweth no oponge chudhe mag mibadhi kendo gionge singo mopuch mabiro kelo lokruok gi dongruok e kit telo mapacho ka. Wera ne wera, na tumesema biashara yote tutaweka pesa ya serikali ili kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuweze kujenga Kenya ambayo kila mtu anaheshimika. Watu wa Kiambu tunaelewana? Tunaelewana? Mseme tunatembea pamoja namna hiyo? Na hivi ndivyo itakavyokuwa. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka ambayo ni ya kujenga shule na kulipa basari. Kuanzia mwaka huu, hiyo Hustler Fund mkipata milioni 100 ya mambo ya shule na basari, tunawaongezea milioni 200 kila constituency kila mwaka ya kuinua biashara yenu kupitia hiyo Hustler Fund. Ruto gi Lange go bende onyero lipode mag nonro maya ndio wuok kanyiso ni kweth mar Azimio One Kenya Alliance motelnegi kod Raila Odinga nitie ong'ala manyime mar yombo e yiero ponono ni otim yiero sani. Komachielo bende Ruto ne omedo dok ne chenro meke mohiko biro keto nyime kaka mar neno ni rowere mathurka oyudo thuolo mag tije to kod bero yore mag okumba thieth ne oganda jo Kenya. Mambo ya ajira na vijana Kenya sio mambo ya kucheza karata tena, sio mambo ya kuweka mzaha tena. We have a serious youth unemployment crisis in our country and we must face this head on. It cannot continue to be business as usual. We have developed as Kenya Kwanza a youth employment Marshall Plan
Jalup Ruto elaro kom jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omedo ni gibiro neno ni ngima obila obedo makare pacho ka kimedo gi osara mar mondo otiek chutho masoya motimo newa e migaono. Watu all public servants in Kenya, tunataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto itaangalia maneno ya career progression na ya kwamba mtafanya kazi vile kitabu inasema. There will be freedom of operations in the civil service. Gikone, to josiasa go ne okwayo ganda go mondo obi osirgi e yiero mabiro ka bende ne gidok ne ogai margi William Ruto e wi lweny mar wach manumuoch e kinde gi Eugene Wamalwa, wach ma osejimbo lit mar siasa pacho ka mokalo. Kwa hivyo sisi watu wa Limuru tunakusupport kwa sababu tunajua utaondoa ile taabu tuko naye hapa Limuru. Hapa Kiambu Wamatangi yametengeneza manifesto ambayo inaenda sambamba pamoja na mipango ya bottom up ndio tumalize shida ya mahospitali huko Kiambu. Kenya Kwanza pod medo limo tong' Kenya duto mana kaka kweth mamoko magipiem godo. Ne giseko kar chung' od buche mar Ruiru, Kiambu, Githurungi, Kabete to kod Kikuyu duto mayudore Kiambu County kaka yor timo kinda e sero ombulu kotenore kod yiero maduong' mokayo pacho ka dwe manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruok mar Kenya Kwanza otamore yango ka jalar kom ten piny kod otiko mar duond bura mar UDA William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua dhi chopo e twak mobagi kod ute fwambo ma pacho kaeri. Ka oloso gi jofwamb weche kinde yawo ayanga pisi mag aput mochung'ne campaigns mag William Ruto e boma ma Nairobi, jachiw wach mar campaigns mag William Ruto Hussein Mohamed olero ni giweyo wach makamano e lwet jotelo ariyogo. Bende ne gimedo seyo mogo kuom nonro mitime pacho kae ka giwacho ni gin mago mabandia ma jo Kenya ok owinjo luw wachgi. On the matter of the presidential debate, I think we made ourselves clear through a statement a while back. Whether or not the candidate and the deputy will appear is a matter that now firmly rests with them. I and the team gave them advice based on the current media environment. That advice was actually legitimized by a report, a monitoring report of, they call it the monitoring report for the month of June by the Media Council, and you all saw it. Kawa wuok e weche mag siasa ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kawuono timo romo gi jatend piny ma Somalia Hassan Sheikh Mohamud e kar jot mare maboma ma Nairobi. Bende jotend pinjego ne oketo sei e winjruok mopogore opogore mag ohala kod winjruok mamoko e kind pinjego. Bende Uhuru ne oromo kanyo kinde ma nyime koda jatend piny mar Guinea Bissau. There are a lot of challenges in the region and globally, and Kenya and Somalia has to work together to overcome those challenges. My government is committed to repair relations between the two countries and hasten the implementation of the JCC, Joint Cooperation Committee, which, as you rightly said, Mr. President, initiated in my last tenure, and I'm confident that reviving the JCC will bring our two countries more and more closer. We have agreed on security cooperation. We have agreed on the need to facilitate our people to be able to transact, to move between the borders of our two countries. We have agreed that we are both facing the challenge of a fourth consecutive year of drought, and again, the need for us to work together to ensure that we are able to assist those most affected by this drought. And again, the only solution is through working together. Duond buche mapacho ka koro nitiere kod nyaka tarik 22 mar dweni mondo gichiw nyinge manyien mag jogo magideo gwelo e ute bura mag county od bura mamalo kod mar senate. Mae timore bang' duol ma ochung'ne yiero mar IBC
okwedo nyinge mane gichiwo ni ok gichopo kare chike matayo welo makamano. E chakruok mar jumani, IEBC ne oyango listi mag jogo mideo wal kod moko kuom duond buche mane giyudo kowuok e duond buche 79. En listi mane oganda okawo kod paro mopogore ka thoth jokanyo mag duond buche ne ywak ni welo ne ok otime yo makare. Kaluwore kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati, duond buche 79 nochiwo listi maggi e saa mowinjore. Kata kamano onge kata achiel kuomgi mochopo kare chike matayo welo makamano. Provisions of section 34 6A of the Elections Act and regulation 55 of the General Elections Regulations 2012, the Commission reviewed the submitted lists to ensure compliance. None of the submitted 79 party lists were compliant, and they stand rejected for various reasons documented for each respective party. Chebukati omedo ni moko kuom duond buche ok orango kit chweche yo makare. Moko kuomgi bende ok onywako jok mang'aw ka duond buche duto ochiwnegi gimomiyo ok opuodh listi margi. The peculiar circumstances under which submissions were made. Some political parties brought the lists direct to IEBC and ignored the amendments in the new legislation which requires them to submit it first to the registrar of political parties. E kaunti ma Murang'a, Stephen Mburu mane opuodh kaka jalup dalar kom gavana gi otiko mar UDA Irungu Kang'ata en achiel kuom jogo ma nyinge bende nitie listi mar jogo ma duond burano ne otero ka IEBC mondo gwel e County Assembly ma Murang'a. Including also cases where you have candidates who are participating in this year's election also appearing on the lists. Now the law does not allow candidates who are running to also appear on those party lists. Kane uloso Naivasha e kinde mane oloro tiegruok mar ndalo auchiel mar jotija IEBC, Chebukati wacho ni duond buche go koro nitiere kod ndalo 7 kochakore odiechieng' ma listi no ne okwede mondo gichiw listi moro manyien makare. Chebukati bende wacho ni duol no kasani dhi nyime makare kod go chapa otese mag ombulu, mak mana mago mag gwenge mapod nigi kes e doho. All ballot papers have been printed except presidential and the ones where there were some disputes in court where the courts had restrained us from printing, but the rest have all been done. Presidential will start on today's 15th. Yeah, between today and 20th, the printing of presidential ballot papers will be taking place. Jalar kom gavana ma Nairobi kod otiko mar duond bura mar Jubilee Polycarp Igathe kod jalupne Angire Philip Kaloki oketo maino margi e bero weche mag thieth, somo, ohala kod alwora poni oyiergi e yiero mabiro. Kagitwa kod jofwamb weche boma ma Nairobi, jotelogo olero ni gin ema gin kod chia mar tero kaunti ma Nairobi e rang'iny mamalo. Negisingo mar gero osuptal achiel matiyo buo seche 24 e sub counties duto ma Nairobi kaachiel gi gero skunde sekondar 5 e sub counties ma e county no. Bende ne osingo mar chuogo omenda moyiedhi ne rowere kod joma mine kaka yo mar nyayo weche mag ohala kaachiel gi gero chirni manyasani manyien maromo 150. We are going to supervise. We will get out from our offices. We will get there. We will make sure the city is clean by us getting out there and our officers below us to get out there and to ensure the service delivery is adhered to. And so that means supervision and also oversight for the projects that we have undertaken and the ones that we are paying for it, so that we can have value for money. The national battle that has been called by the incoming president Raila Amolo Odinga against poverty, disease, ignorance, and corruption starts here in Nairobi and will either be won or lost here in the city county of Nairobi. The quest for shared prosperity, transformed lives, and livelihoods will be won or lost in Nairobi. That is why the leadership of Nairobi City County matters. Now is the time to write a new story for our beloved Nairobi. Let us write a story inspired by the universal understanding that government is of the people, for the people,
and by the people. Nairobi tunavyoitaka. Nyakora Ramogi gi kanyo warengo dhi duka matin kikidhi mabor waduogo kod weche mathoth. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Newa chako gi Kisumu County. Ka health ok nyal ran kod county government, to fadhali duoke central government, wan joma chandre watho. Bang'e ne wadhi Migori County. Tie promises moko manomiyo mine kaka pi. Eka nyocha ne wan Siaya. Kuonde manok inyal kalo kata gi ndiga, sani kalo kata gi tinga. Sani koro Jumapil tarik 17 dwe mar 7, Ratile Gweng', ochiko Homa Bay. Igni 10 nyaka ne 10 counties chakre, chal nade. Will this guy really work? Because I'm very worried. Be japiny oseyudo lekne. Ratil ywa kor ywaruok gi muodo lak. Koso nyero gi pamo. Victor Juma, live, koa Homa Bay Town. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support. In whose hands are our businesses safe? Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Inawezekana. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Every day, over 15 million members are transforming Africa.
15 million members, empowered to create, to harvest, to unite, to dream. Equity. Karibu member. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Opak Ruth Nyasaye, ma jatich Ruth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tim mari, dimana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enye ot mar jower te. Edwin Okoth ka Nairobi, ma Ramogi TV. Machiegni kendo, doho mar aluora kod lo ma Milimani ogolo chik machungo chiwo bok mag lo mar mbalariany ma Kenyatta ne chenro mag medo poge kod migao mar lo kendo chiwo bok mag lo manyien gi kamishna mar lo e pacho ka. Riwruok mar okile pacho ka ne ochwalo bura nyime machungo piny owacho pogo lobno kendo chiwe ne ji mopogore opogore kama oting'o duol mochung' ne thieth e piny mangima mano World Health Organization. Jang'ad bura Oscar Angote bende ne oketo tenge e yor kojolo chike mane ochiw kod ogaye mar jotije piny owacho Joseph Kinywa madwaro bok mag lobno mar mondo mi ochiw e bwo teko noero mar migao mar lo mag mbalariany no mamiyo apisa mag lo thuolo mar timo chenro e lobno. Kinywa ne odwaro mondo kete andika winjruok machiwo thuolo pogo lo nyadibich mano mochungi. Do yango burano kaka manigi pek ka ibiro winje tarik 27 dwe ni. Senator Kakamega Cleophas oyudo fuongruok e dwaro mare mar laro kom gavana ma county no bang' do wito oko bura mane kwedo obok mage mag somo. Kane ong'ado bura e wi wach makamano, jang'ad buche do ma Kakamega Paul Otieno owito oko bura makamano ka owacho ni jogo ombulu ariyo mane chwalo burano e doho ne orem pedho ranyisi mayango ni obok mag Malala ok gin mag adiera. Otieno bende olero ni mbalariany ma USIU ne opedho ranyisi moromo mayango ni Malala ne otieko sombe e mbalariany no. Malala chung kod duond bura mar ANC kakoro en thuolo mar dhi nyime kod campaigns mage mar kao kar Wycliffe Oparanya kaka gavana mar ariyo mar kaunti ma Kakamega. And which it now makes is that the petitioner has failed to establish its claim
and allegations that the first respondent does not hold a degree qualification issued by a university recognized in Kenya, and therefore is ineligible to contest and, if elected, hold the office of a governor. With that finding, there is no basis to make the declaration sought in the first petition, with the consequence that even the injunctive orders sought thus cannot be issued. In the end, the petitions as consolidated fail and is dismissed. Jotend kanise gwenge mag Uriri kod Awendo e bwo riwruok margi mar Pastors Accord Fellowship koro chako chenro mar lando kwe ma otelo ne yiero maduong' mar higani. Jotend kanisa negi odiochieng' ma kawuono ne otero injili mar kwe e gwenge ma opogore sub county ma Awendo. Ka otegi maduong' en ni oganda ogo siasa mar kwe. Gima wacho ni gombo margi en ni jo siasa ogo siasa mar riwo oganda ka giwacho ni siasa ok onego kel pogruok e kind oganda. Maeneo sir kod Ruth Anyango mane owacho ni kaka joma mine ok de giher maneno siasa mar koko e yiero maduong' ma higani. Asebedo ka waneno ka ndalo mag siasa iyudo ka samoro kata mana e center ji ok nyal modhore. Iyudo ka ji dhao ng'ato kod ng'ato, ng'ato laro ng'amachielo, ng'ato laro ng'amachielo, gige ji mag business bende ketho. Koro wada mondo mi romo ni walam kendo mondo mawuok kod jowa mondo mi gik makama kik chak timre kendo samwa chomo yiero maduong' ne. Mine e jonyuol. To mine bende ma weche duto rumo kuomgi. Omiyo mine nyoni gi ywak to kaka sani nyaka nyo wachak lamo waneno ka wan kod kwe. Waneno ka Nyasaye odoko jaka korwa, wawuoyo gi nyithindwa, wawuoyo gi jo youth, wawuoyo gi ji nikech ng'ama miyo gima wacho gino nigi teko. Kanisni duto manie ward na ma South Aquariorega e one pastor accord ka giseriwore to gilemo ne challenges ma waneno e wardwa. Yiero en gima biro to dhi, ok onego kel mirima ma igogo kata ng'ato kata ichwanyri gi ng'ato nikech bang' yiero ji duto te pod dak e wardni. Ramogi achije ang'wen mag kweth njore mar confirm onegi e gwenge ma Ballot Nakuru West bang' kedo mapek e kindgi kod apisas mag obila kaluwore kod jodak e gweng'no. Owete ariyo manodak kamoro achiel ni e kind achije ang'wen ma onegi go. Emmanuel Ochieng' ni kod mathoth. Odni e gwenge mag Kelelwet, Ballot, Nakuru West e kama achije ang'wen mag kweth njore mong'ere kaka nyuki ma bende gin e kind kweth njore maduong' mar confirm ne oromo kod tho margi. Kaluwore kod kamanda mar obila Peter Manzo, ji ang'wen go ne ni e kind achije mane temo monjo apisas mag obila manokelo kedo e kindgi. They decided to confront the officers with this panga. We have a panga here, and all of a sudden, after realizing that these are security officers, they raised an alarm by themselves. In other words, calling for the other gang members, who also came out with bows and arrows, and they were now shooting at officers. The officers also, the operation was big, so other officers joined in, and there was a shootout. They defied several warning shots. And then police had no any alternative other than to exactly do what they were supposed to do, that is put them down. E gwenge ma Kelwet, jodak kodong' e grube ka gikuotho. Kutenre kod kedo no, jodak go wacho ni ariyo kuom achije go ne gin owete manodak e ot moro machiegni kanyo kata obedo ni thothgi ok dwar loso e wi nek, giyango ni ne onge gi kaka Kevin kod Dennis. Tulisikia kweli marisasi usiku. Alafu walikuwa wamesema walikuwa na suspect hivi jana. Sasa kufika hapa tukakuta wametoka, lakini damu imejaa hapa chini na ndani ya nyumba. Wenye hii nyumba ni majirani tu. Hakuwa na job. Mimi nilisikia risasi mwendo wa saa 7 hivi tu kujua ni nini inaendelea. Asubuhi kufika tu kujua tena sana, lakini tulisikia tu risasi katika maeneo hii. Apisas mag obila ne yudo simbe ong'we yamo, kadi mag simu, opanga, asere 30 kaachiel kod njaga manopidhi e puoth achije go.
we were able to recover all these weapons, and in the process we realized that so much drugs in the name of cannabis sativa, this is all bangi, was planted around there, and we started now to uproot, and this is what we are keeping here as exhibit. Kedo makama odiochieng' manyoro oluonek mamako dhok tich adek jumani ma ji ariyo ne onegi ka ringregi iwito e ginga paya e gwenge mag Barut. Wewe unabeba hizi vifaa za nini katika public kwa wananchi? Unazibeba za nini? Wewe unazibeba kwenda cause terror. We're not gonna allow that. Na hatutasubiri mpaka uumize mtu ndio polisi wachukue hatua. Hatutaruhusu hivyo. E kaunti ma Embu, apisas magubila onego achije ariyo mag kuo. Achije mamoko ariyo itimonegi apedha bang' ringo kendo lal e gwenge mag Embu. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Bedo jaluo ken gima yot. Emmanuel nyisa ni oken Emmanuel Ochieng', en Ochieng' Emmanuel aselose. Kawadhi nyime en anyuola moro mantiere Likoni Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo konygi duogo ringre nyathigi mane otho e piny Saudi Arabia kuma ne odhi manye tich. Gikoni sani dhi dwe achiel nyaka ne giyud wach tho nyargi no ma jahigni 32 to kata kamano onge ng'ama loso kodgi ewi wach duogo ringre no e pacho kam. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En lit kod kuyo ne familia mar Monica Adhiambo Omwanda bang' wito nyargi mane odhi manyo kibarua e piny Saudi Arabia. Adhiambo kone nyaleno ne wuok e pacho ka dwe mar adek higani bang' agent moro singo mar dhi miye tij ot e piny Saudi Arabia. Mokwongo kano dhi to otiyo kamoro dwe achiel to gi mama cha nok giwinjore go nikech ne Sunday nok miye chiemo bo gomo bo duoki e office. Koduoki e office to chako use kamoro. Koro jo office no ko winjore gi joka e nengo ochako duoki office. Koko duoki office okoro kanye mochako ng'isa no tuo. To bang' nyareno oro ote ni otuo, min gi koni ne otemo loso gi agent mar yudo konyruok, gino mokoni ne okonyuolo lemo. Koro kang'ise nyathina tuo to ng'isa ni nyathina wuondore, ok dwa tich, ok gitere hospital. Chiemo en shida nikech nyathicha ne ng'isa ni chiemo dichiel e odiechieng'. Joka koseweye kacha koweyi gokinyi tiduogo ng'i kendo godhiambo. Okoni ne litne kanyare oro ne picha kaluwore gi kit ngima kod sandruok mane okale ni mar onge kaka ne onyalo konye. Chandruok emomiyo nyithindwa dhi kacha, lakini ka agent osebet nok nyal shughulikia nyithindwa madhi Saudia. Nafu wacham kodgi kata kuon gi chumbi Kenya kae to kik water nyithindwa Saudia. Aneno gi wang'a ma ng'ato kong'isa nyathino tho malich makia kata kumentie nyaka sani. Awachonwa Kenya, awacho kata no uru president marwa, sirikal ma Kenya konya uru mondo ang'e haki ma nyathina, mondo anwang' dend nyathina aike kar wite Saudia. Anyuola mosenindo Grace Atieno mawuok Alego Kogelo e Nyang'oma koni gima litnegi en ni nyaka sani pod gikia kaka ringre nyathigi no biro chopo e pacho ka mondo mi odhi oike. Kaka family wawinjo matek sana to wakwayo jok mar concerned ke sirikal obed jo embassy marwa to ge migration odonje wachni mondo kelnwa nyathiwa oiki. Grace kano wuok no dhi dwaro ne wan gi geno ni Grace biro chung' kod nyithindo monyuol bang'e ma pod tindo e konyruok manie ot. To koro sani Grace nyocha Nyasaye osekawo to kwang'eyo ni ringre biro Kenya karang'o to kwang'e kaka be wanyalo yude. Wan wadwaro mana del mondo kel koni. Government kanyalore mondo intervene. Ministry of Labor will intervene, Foreign Affairs will intervene. Wadwaro del no koni. Ne aloso e yor sime gi agent manotero nyako no Saudi Arabia makoni okang' mar kelo ringre ne orochre kaluwore gi loro mar apis mbetre mar Kenya piny Saudia nikech wach sikuku mar Idul Adha. Okoni apisego ibiro yawa yanga chieng' Jumapil tarik 17 dwe ni mar 7. Julius Ogogo en apisa makedo ne ratich oganda mar riwruok mar Commission for Human Rights and Justice Mombasa. Ne wagoyo nyaka sim e dala mar Riyadh kuom jatelo ma en iluongo no Juma nene oa Kisiawa ni sani nitie holiday madhi mbele e Saudi Arabia. Ka holiday orumo ma en wik achiel gi nus to
gibro oronwa notification mondo ginyiswa na atini body donjo Mombasa karang'o. Francis Auma mabende kedo ne ratich oganda Mombasa koni en midhiero ni masiche mag jotich masandore e piny Saudi Arabia medore kinde ka kinde. Gani wayudo ji 4 mosetho kucha to en lweny kelo gi kaindi onge ng'ama luwo serikal bende ok mi jogi information madwarre to weche gi osezidi mang'eny weche gi ng'eny ma dhano thagre nyithind nyiri madhi Saudia dhi tiyo moko igoyo moko ituro moko iriembo moko tuo to moko kata chiemo imagi passport koro en shida. Magi timore ka jatend migawo mar Labour Simon Chelugui to koni piny owacho osebedo katimo matek mar rakore gi midhieche majuko jo Kenya mamanyo tije e pinje maoko to chutho Saudi Arabia. Kwa nini unakubali kuteswa? Kwa nini unakubali kudanganywa? Kwa nini usitumie taratibu na njia ambayo serikali imewekwa? En ywak mar anyuola Grace Atieno mondo mi piny owacho ojolgi e kero ringre nyathigi e pacho ka kaachiel kod timo nonro e wi gino madine kel tho mare e piny Saudi Arabia. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En wach malit ahinya ka wan gi geno ni anyuola no biro yudo duoko makare to ka kamano ni piny owacho biro kelo duoko makare chutho e weche go mag tiyo kata manyo tich e pinje mag jowagunda. Ka wadhi nyime ni riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay ka omakore gi migawo mok mar piny owacho ma ong'ere ni Integrated Development Facility ochako chenro mar dayo dho jochung' malaro kom MCAs e kaunti no ma otelo ne yiero mabiro. Chenro mabende kelo kanyakla jochung' malaro kom MCA awards ma opogore kaachiel kod jogo ombulu mayudo thuolo mar dadhogi e wi chenro mag dongruok ma gin go ne jopiny poni oyiergi. Chenro no ne ochaka yanga e ward ma wang' chieng' kar chung' od bura ma Karachuonyo kama jogo ombulu ne oyudo thuolo mar dadho jochung' 3 kuom jochung' 7 malaro kom MCA ma wang' chieng'. Jalop jakom IDF mano Jafet Ojijo okoni gi geto tero chenro no e wards 6 magise yiero. Gidwach jo wang' chieng' to kendo jopiny ketogi e orinde maliet mondo penjgi chenro magintiego kuom higni 5 mabiro e wang' chieng' ward ka. An awinjo ka jopiny oywago wach kuoyo mikunya kunya to beche rach. Adhi make sure adhi temo matek ni waketo chike matayo weche mag uso kuoyo kata kunyo kuoyo mondo gandrawa ma tijni pidho kik hiny gi bei marach. Nitiere kata weche mag lupo nam pidho jaluo gi pinje duto. Rech bende sani pidho gi lony manyasani wadhi keto weche mamiyo jopur gi pith mag rech gi pith mag pamba gi olembe mamoko dhi maber e wang' chieng'. Amor ne jopiny mochopo ka mondo go wakogno kendo gipenjo penjo madil gi agriculture. Waseyudo ni wan gi food insecurity. Food insecurity era ko wanyalo konye thurwa ka mar wang' chieng' ward and to the entire Homa Bay County. Kaka wanyalo konye en nyaka koro wapuonj gi paro maliw mar ng'iyo kaka ginyalo bedo gi pitho moae moloyo pitho machon. Nyalo pogo ni to gin gik machal nade to knowledge level mar jok madwa dhi e tijni endi to chalo nade. To bende en thuolo maparo ni kane jowakin ne ging'eyo jogo man gi programs masani makawo advantage mar season sani mar siasa. Riwruok mar jolony e weche mag chiwo yedhe mano Kenya Pharmaceutical Association bade ma Nyanza obago romo mar twak e wi kaka ginyalo medore lony e kedo gi landruok mar midhusi mar corona ahinya to koro sani ma bende koro COVID-19 oduogo kendo e tilo manyien. Romo makama mokelo kanyakla pharmaceutical technologists mopogore mawuok e counties 3 ma Nyanza mano ma Kisumu, Siaya kaachiel kod Homa Bay rango machiegni ikruok mowinjore ketie kod tiegruok e kindgi giwegi kaka jolony kaachiel kod oganda ka gitiyo kod ute thieth mar thiro landruok mar midhusi mar corona. Gijiwo oganda mondo rit chike moketie kedo gi landruok mar midhusi no. Wayudo ni sani midhusi ni chapowa kabisa
wan kaka jogo ma jolony weche mag yath ber ka wambe wang'eyo kendo wabedo e okang' mambele mwanyalo puonjo jogewa mondo mi giyud kaka ginyalo konyore kaka jopiny to wambe kaka jogo ma chiwo yath kata jogo molony weche mag yath bende wayudo kaka wambe wanyalo geng'o kik wagam tuo ni kuonde ma watiyo. Vaccine nyalo weyo moko tiyo e dend dhano maber. Koro miye waromo kawuono mondo wang'e ni to gin okenge mage ka jolony e weche mag yath ma wanyalo go mbaka e waluongo jolony mamoko mondo wasumre paro e odiechieng' ma kawuono mondo wang'e ni to gin ang'o gini ma kwatimo to de mi wach mar coronavirus ni odog chien oganda kik yude mang'eny. Kwayo sirikal mag gwenge sani ni monde gichak giride kendo gik manyiche watimo ndalo mokalo cha okang' mokalo cha kech midusi mosebiro ni moloyo Siaya County ni wayudo ka koro dwa go e tach. Paro ne oganda mondo gitem luwo protocols mag COVID-19 mondo wang'iyane ni to wanyalo geng'e marom nade kaka sirikal osenyisowa ni wantiere gi fourth wave ma koro osedonjo sani. Koro nyaka watem paro ne oganda ni ang'o gini mwanyalo temo tiyogo mondo wageng' gamo tuo makochni. Nyako Ramogi kodong' mana dakika 10 kende to wachopo kanyo saa 4 wakawo yweyo mar 2 waduogo gi weche mag ohala kod mag tuke. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support. In whose hands are our businesses safe? Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Inawezekana. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Highline Motors Limited mainduka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kod tuk-tuk mar Piaggio kelo ni ber mathoth. Pikipiki duto mag TVS koting'o nyaka brand manyien yudore mana Highline Motors Limited. Inyalo chulo pesa aching kata e yor hola. E yor hola ibiro chulo mana deposit mar $20,000 kende. Mafuta bende wamiyi mar $500. Wachiwo free labor service. Spares bende yudore nengo moyweyo. Wayudore Nyanza, Western kod Nairobi. Thoth gochwe namba mar 0754358882 kata 0710805475. Highline Motors Limited, od TVS gigige duto. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema tema. Tim yiero makare
yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidiyo star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja, One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. PM Jalup Jatenping, the deputy presidential debate. Senate